Jokanyo 50 mawuok e riwruoge makedo kod nyange mar nyiri e kaonti ma Narok oyudo puonj ewi tiyo kod lony manyasani e kedo kod nyange ma osebedo kathiro nyithindo ma nyiri. Tiegruogno ma ndalo achiel notim e gweng' ma Susu, Narok East, ka igeto jiw lweny mathiro nyange mar nyiri e kaonti no ma Narok. Jen Letoya man jakom kweth mar nyiri makwedo nyange kone igeto dhi nyime kod puonj oganda kokalo e lony manyasani none ratich nyithindo ma nyiri oriti. Nyasi no mane oyuore kod Frederick Narochu ma en jata chenro mar riwruok mar Amref bade ma Narok ojojo piny mondo mi owere kod kido mathiro oganda. Tunapoendelea kupigana na ukeketaji, je, tutafanya namna gani ili tuhakikishe kwamba hatuumizi mtu yoyote, either emotionally, asijihisi kama mtu yote ajihisi kama yeye si mtu kamili kwa sababu tu alipitia ukeketaji, bali tunataka kutumia sauti zao za wale ambao walishakeketwa ili kuweza kuongea na kueleza madhara ya ukeketaji. What we are saying right now is the young people are the ones who are coming to end female genital mutilation. We speak about young people. What are the venues that we are getting young people through? That's where digital activism, that's where utilizing social media platform comes in. And at the Youth Anti-FGM Network, we are committed to galvanizing the momentum of young people, and we ask ourselves, is it going to be through the normal community dialogue, or is it going to be with what the exact tool that they have been using over and over again? Okay, so my message to the survivors of FGMC is to, number one, not look down upon themselves, but look at themselves as people who have undergone this, and the people who should be at the forefront to help us end FGMC, and especially the youth.